Ondonjone chimago ala ni woman rep mar county ma Homa Bay Joyce Osogo dwaro ni mondo migawo mochung' ne chenro mag lupo e pacho ka chiw sir ne mine mosewuok oko katimo pith mag rech e yor ohala kata fish cages e alwora mar Nam Lolwe mar konyo bero ngimagi. Mine ma kwan gi romo 600 manowuok e riwruok mar Suba South Women Enterprise e kar chung' od bura ma Suba South gin moko kuom mine ma sani koro tiyo motegno e pith mar rech. Dr. Bensouda mane otimo limbe ne minego do wath marasira kama gitime pith mar rech okoni migawo mar lupo ni kik wigi wil kod mine e kinde ma ichiwo pok mag omenda kod sir mamoko. I can see that women have already been involved and engaged in private partnership. I'm calling upon the Ministry of Blue Economy, Maritime and Fisheries. I'm calling upon CS Joho and PS, a very young woman in that industry. River Farms women must be empowered. Focus marwa en jok ma miyo gi jok ma yudhe. Nikech mage jok ma koro yudo ka ngima tek ka koro rech mantie nam o dok piny. Koro watiyo kodgi mondo wakonygi ka waloso pesa kaka riyo gibe giyud kaka ginyalo timo cage fish farming mondo giyude pesa. Wakalo challenges mang'eny chien kacha komakore gi yore mag yudo rech e dho nam, to nikech gibiro sani wanyalo pidho rech wakendwa ma dhako yud rech ne modhi go e chiro. Gima ber ahinya gi jowagi gipuonjowa wan gi skills mang'eny komakore gi weche mag blue economy nikech gitrain wa. Sani wanyalo ng'eyo ni rech onego cham chiemo marom nade, o masin minyalo pim godo pi, temperature mar pi, wan gi masin iluongo Oxguard, chon ne wakiagi.